Jalup Gavana ma kaonti ma Kakamega Savula okwero piny owacho mamalo mondo were kod chenro mag dongruok mantiere bwo kaontis ma pacho ka. Savula nolero ni ber ka sirkal miyo sirkand kaonti thuolo mar tiyo tijegi ma ok gidonjore kod chenro no. Savula wacho ni chenro ma kaonti osebedo ka kelo lokruoge manenore kod gwenge, omiyo sirkal mamalo ok onego chak ketore e chenro ma kaontis go ka gima jotelo ok ti kaka dwarore e loch gwenge. Bende owacho ni piny owacho mamalo onego bed ka chwalo omenda ne kaontis e sa mowinjore mondo mi kik thir chenro mag dongruok. Functions that are devolved. Today they have advertised in Kakamega County they are going to establish 7 markets from the national budget. A devolved function like markets is a function of a county government. Where does the national government come in? From dispensary to level 5 hospital. It's a function of a county government. Don't claw back. And primary health care is coordinated by CHPs, community health providers. So if you want to be involved in matters of community health provider as a national government, what are you trying to show people? You are interfering in devolution. Please, national government, keep off from devolution.